to ng'eny ne joma neno ka pingo gero ndara ni noko pingo kane wagero Thika Road. Okay? To bang' Thika Road to nitie ndeche mawuok e Thika Road ka donje gwenge ma Mount Kenya noko pingo. To sani to ka gini dwa biro yo thurwa koni to ni ok nyalre. Pesa di wuok kanye. Ang'o midhi charge jopiny. Sama giwacho ni ang'o midhi charge jopiny to gipenji gimomiyo ichajo jopiny e ndara mar expressway ma Mlolongo nyaka tie Westlands ka. Okay? Chon kani idwa dhi airport to nyaka plan for 2 hours. Kok plan for 2 hours to ndege nyalo weyi nyachopo tino ka ndeke fuyo dhi. To sani chakre ta CBD ka nyaka airport you plan for about 15 minutes to chop. Okay? What am I saying? Ndara okonego wang'e ni ena infrastructure. Kineno kama ndara ochiko mogere ndara to mano en kama sirikal gi society wacho ni kam jomodak kanyo wadwaro ni mondo udhi e sikul, wadwaro ni mondo chope chiro, wadwaro ni mondo mon madhi nyuol madhi konyore kata joma tuo nyalo chopo e hospital. But at the same time king'iyo chon wuok Kisumu kani biro Nairobi ni nyatiyo kata seche 4 to tinde kidwa plan biro under normal day nyaka plan for 7-8 hours. To ndalo ma jowa dhi dala kata ndalo ma jowa duogo koa dala especially December tido ka jomoko tiko 2 days mondo chop dala. Samu tiko 2 days mondo chop dala no joma dhi mokaw Thika Road to chopo dala gi within 2 hours. Nikech ndara oyawre. Sama idwa ka rech moa Uyoma mondo chop Nairobi after 2 days. To coffee kata gimoa Nyeri to biro chopo Nairobi within 2 hours nikech ndara. Okay? So ndara en gima bro open up economy. So the other thing en ni ndara ni ndara ma ok riw Kenya kende, oriwo Kenya gi Uganda gi the other countries in the region. And so what then happens en ni koya ndara ni to wabro bedo go ohala mang'eny e kind Kenya to gi pinje moko go. So economically there is a basis, a very firm ground for ndarani. Ndarani en aluonge ni en ndara majasis en maratiro. En manyiso wani unbera tichu kaka joma Western Kenya, Rift Valley, Western Province machon, Nyanza, ube ungi ratiro matimo ohala, ungi ratiro mar wuotho yo maber, ungi ratiro mondo yud development. Kech ndara kelo development. Now, question ma jomoko penjo ni to ang'o miyo wabiro chulo pesa ni kosegol pesa mar NSSF. Adwana nyisgi ni pesa mar NSSF ok en pesa ni moro mikano kamoro ma inyalo golo titiyogo to kichul. Pesa mar NSSF en pesa ma jotich osebedo ka king'ado over the years. Tikano negi mondo ka koro gi retire timiyo gi pesa no nyalo rito gi ndalo ma gi retire. To pesa ni all over the world retirement benefits gi migepe machalo NSSF invest giga mondo workers ka chieng' moro retire to yudo ni pesa ne cha osenyuolore. To emomiyo ineno ka NSSF gedo to uso udi. Okay? And gitimo other investment kata national Nairobi Stock Exchange. So sirikal nigi options ariyo mar gero ndara kata kero development. Option mokwongo en ni mondo gi tax jopiny mondo gi med osuru. To jokenya oseyuak ni osuru wa osechopo kama ok wadwa ni mondo osuru omedre kendo. Option mar ariyo en ni mondo gi kaw gowi. To gowi kaki kaw gowi e bank e Kenya ka to wacho ni sirikal ko kaw gowi
to koro banks ok miwa gowi, koro banks tero interest malo. At the same time, gowi no inexpensive. To kagi kawe oko, to ise rates mag gope ma oko be ose di malo, wangi gope oko, sirikende mokalo ginoka o gope mochope ngutwa. Omiyo ka wamedo ka gowi to sikowa gowi ma oko gi. To interest rate gibe kwenya control. Because gibedo control ge dollar. Okay? Ka dollar dok di malo, to gine pesa mone go chul di malo. So serikal mar William Ruto nyo biro gi rieko modi oloso gi jotich through a representative man SSF. Ni why don't you lend umi serikal pesa man SSF ni oger gondara ni mondo serikal obio chulu to chulo gi interest. To mondo serikal ochulu, serikal wacho ni ngama bro tiyo gi ndara no ema bro chule over the years. Again, when you chule after how many years? Is it 30? Omiyo, wachi ni bro charge ceiling aboro per kilometer. And ma oko wacho ni ndara mapile okbibet. Ndara mapile pod bro bet moki chudi mana kaka expressway pod nitie ndara manie buoy no. To ndara so that ngamo nya chudo pod nyalo tiyo gi ndara morocha, but at the same time ngama ni garaka madwa ni mondo chop Kisumo mondo dhi otimo ohala to chulo mondo chopo timo ohala mondo ringo duog Nairobi ochako timo ohala mo Nairobi. To bende paro ni gini koro pogore gi gino mane jatend piny Kenya William Ruto wacho kapok abiro iro buya e kinde mane nitiere campaign higa mar 2022 kendo jatend piny Kenya William Ruto kane ne campaign Nakuru mane nitiere duche manyoro mane en April 2022 no wacho ni abo miyo jo Kenya ka chieng' waloso sirkal wabogolo toll fees maromo e chulo expressway o wacho mbele odhi so that everyone